Machiegni e mesa mar ohala e kinde mane ohala mathoth pod nyagore kod pek mar ochumi e chak mar higani, bengi ma pacho ka omedo lando yuto madongo dongo e thuolo mar dweche 6 mokwongo e higani. Bengi mar NCBA, Diamond Trust Bank, Cooperative Bank kod Absa mane ong'ere kaka Barclays Bank duto ne olando yuto motegno. Edwin Okath leronwa gigo ma omiyo ohand bengi medo timo maber e pacho ka. Bengi ma pacho ka medo lando yuto mabup kata obed ni dweche 6 mokwongo ma higani ne ndi kod pek mar ochumi ka bende siasa ne ochuo chieng' e pacho ka. Ne bengi mar NCBA, yuto ne omedore kod 56% nyaka siling bilion 7 gi milion 900 ka opim kod siling bilion 5 mane bengi no yude thuolo machalo kamano higa mokalo. Bengi mar Cooperative bende ne omedo yuto mare kod 6.9 nyaka siling bilion 11 gi milion 500 ka opim kod siling bilion 7 gi milion 300 mane bengi no yude thuolo makamano higa mar 2021. Diamond Trust Bank kata DTB ne oyudo siling bilion 3 gi milion 600, medruok mar 22% ka opim kod kinde mag dweche 6 mokwongo ma higa mokalo. Ne Absa mane ong'ere chon kaka Barclays Bank, yuto margi ne ochopo siling bilion 6 gi milion 200 e thuolo mar dweche 6 mokwongo mag higani. Kolo buge omenda mag bengigo matut yango ni thothgi ne omedo yuto kaluwore kod nyayo yore mopogore magitimogo ohala kaka tiyo kod yore mag ong'we yamo. Cooperative Bank wacho ni kora 64% mag ohala timore oko mag bengi, kamano duoko negi piny ting' mag tayo bede bengi. Bengigo bende osemedo chiwo hola ne piny owacho kama gijuogo nyinyo mabup ka buge DTB nyiso ni ne gimedo hola ne piny owacho kod 169% ka Absa to ne omedo hola ne piny owacho kod 42% ka opim kod dweche 6 mokwongo mag higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.